County ma Kisumu en ten county ma Kisumu kanyakla kod stakeholders mamoko ikwayo mondo otieg jopiny ewi ber mar keto maler aluora margi ahinya to jogo mabende odak machiegni kod aoche matero piggi e nam Lolwe. Kagiloso Nyalenda e kinde chenro mar Yweyo aluora mobagi kod riwruok mar Dungananga Youth and Women Community Group kotelnegi kod jakom mar riwruogno ero Manoeri Masi Atieno okwayo jodak e aluora makono mondo owe tim mar wito taka e Aora noero. Dickson Omondio Kech ma en representative mar MCA machon moluor were bende okwayo jotelo mamoko mondo riwre lwedo e chenro mar Yweyo kata keto maler auche duto e kor gwenge ma Kisumu. Nangaka kane wachako group ni ne waneno ka society warach. Ne waneno ni group wani mondo mi society obed maber, wa uplift our area wani chalo obed maber. Ne waamua ni mondo wachak gi Aora ni. Ne waneno ka Aora ni rach. To jo Kiwasko be temo ketonwa yath e pi, to pi ok nyal wuok maler nikech Aora ni. Aora ni oting'o takataka te. Sewage wayudo ka jomodak mosurround Aora gitucho sewages donjo e pigni. Aora ni ne Aora mimake rech, waluoke, wanyalo luokore gi pigni. To sani otop nikech iwite gik mang'eny, sewage be kale makoro ok wanyal tiyo kode. Kata rech mimako ka gin rech ma ng'ato ok nyal chamo ka ng'ama odak machiegni. Koro ne waamua kaka group wani ni wachak timo ler kuom Aora ni nikech pi e ngima. To ka pi ma jo Kiwasko nyalo temo matek mondo losnwa maler to ok nyal choponwa maler to gibe gitemo. Koro wachak gi Aora ni mondo wane ni pigni wanyalo yude maler kaka wadware. To area wani wanyalo bet ni harufu mang'eny ok wanyal winjo. Gima dhi mbele dunga kawuono wan gi loso Aora. Nikech chupni gi takataka gi sewage osedonjonwa Aora. Koro gini miyowa nyithindwa but skul kae. Suna kayo nyithindo. Omiyo nyithindo nyogolo ywak ni jo Kiwasko ne ane kaka nyalo konyogi. Omiyo ka sirikal obiro ni mondo konywa wago erokamano. Wariwore gi jo Kiwasko wan go ka kendo watiyogo. Gi kijendewa tiyo ka. Uneno kaka tich dhi nyime. Ago erokamano kuom jo Kiwasko mukelonwa ma mondo watiyo odiochieng' ma kawuono. Takataka mang'eny kama gigi ji ologi ji modak e area mar bath Aora. Koro kawo jukumu to wito nyaka chupni Aora, to wito nyaka pumps e Aora ka. Koro kelonwa uchafu mang'eny. Koro miyo kata pi lel. Chupni gi bende ka rech onyuol e Aora ka to rech donjo eigi to rech ok medre. Koro rech tho eigi kuro. Koro kwa winj ka gini bernwa. An achiel kuom jopuonje mapuonje e skul mar Gifted Hands ka to abe an jagweng' e community. Pi aochwa ne osebedo kolil. Koro kawuono waduoko erokamano ne jo Kiwasko, jo Red Cross gi jo CBO ma Nyalenda kuom tich maber mane gibiro timo kaka kawuono. Wan kaka skul gi jo scout wane ni mondo wa join gi mondo warit aluora wakonye kwanyo takataka mondo pi wane gaochwa ni mondo bed maler. Yes, koro an chakano nyinga Dickson Omondio Kech ma represent Mr. James Oyugi Were man gi gombo mar kendo duogo tiyo ne jopiny come 2022. Message ma wan go en ni initiative machalo kamae makonyo jopiny te. Wakwayo ni mondo jotelo duto mondo come together, mondo riwre, mondo miwane kaka wanyalo clean environment wa machalo kaka rivers maka mondo wabed gi very healthy society. Message monyalo miyo gi mokwongo wagonegi erokamano kuom wuok mondo mi gi volunteer mondo gi chak initiative machalo kama. Ma is a plus point kendo wan kaka johera kata jogo mochung' gi were wagonegi erokamano kendo mwesheme owacho ni obiro chopo mondo mi obed kodgi mondo kony monyalo miyo gi ochopi mondo gima kama otime not only ni en gima itimo dichiel to gilal because ong'eni waste bedo ni en gima wuok pile to jogi nigi challenges bed ni en gima itimo periodically kata ka onyalo keti monthly kata twice a month
mondo wabed gi environment makare. Kamano.